Kwaneno ka jo fwambo ma organize gini osemiye duoko mowacho ni hapana okinyal chikowa e penjo ma wadhi penjo koso topics ma onego wadil go. Koro kochopo kanyo Raila be non penjo gini ntie kaka osechiku nikech topics mumiwagi onge kamoketo ni ntie wach mibadhi ntie wach kuo usediro wach mibadhi oko. Mano nyiso ni uwinjo gima Ruto wacho to mano e gima Kenya kae gima chando jopiny sana molo gimora mora. Koro koko dua penjo ma very important ma jopiny dua winjo. Onge kako dua wacho ni Raila odhi ochunga kacha to uwondo jopiny gi topics moko ni wach thieth wach akiango to gima ilo jo Kenya kabisa e makoro okudua keto. To mano e kama koro dobedo ni kaka Eric wacho maber ni onge ng'ama nyalo chiko gi e topics magidhi penjo. Mano to ber to ang'o mono gi duoko jo Kenya Kwanza mondo ginyis gi kamano hadharani to barua magindiko no begi mi jo Azimio to begi miwa wan be wang'e ni onge ng'ama chiko gi. Gima gitimo giluwa gima Ruto wacho no nikech topics magisepango go kata sani anyalo penje kata ka Ruto biro kawuono e twak ma kawuono no gidhi penje wach mibadhi wach kuo wach mailo Kenya kawuono ibro winjo ni topic no onge to gimomiyo onge en nikech Ruto nosewacho ni kuketo topic no an be ok adhi biro koro kunyal blame Raila. Ang'e ni Eric gombo mar duoko kaka